Kocha ogechego mag somo en jatend migawo mar somo ngire George Magoha pod ochung' ka tiende ni onge kuo mar penj moramora mosebedo nyaka ne penj maduong' mar klas 12 chakre pachoka. Magoha ne owacho mathoth kokalo kuom oboke mano golo odiechieng' ma kawuono. Kako machielo, jopuonjre 42 mag skund sekondar madibuoro e kaunti ma Siaya manyocha omaki bende owe thuolo. Reporter marwa Judith Omondi nigi ler mathoth. Jatend migawo mar somo ngire George Magoha oyango ni kata bedi ni nitie achudhe ma kuom kinde malach osebedo ka yudo muya mar penj maduong' mar klas 12 wang' ni penj wuon to poko kwal kata chopo e it jopuonjre kata matin. E oboke ma ochiwo kawuono, Magoha okoni nyaka sani nitie chike makoro nyaka lu e kuonde timo penj duto mapachoka. Magi oriwo koda kaneno ni range mag skunde iweyo nono e kinde ma penj dhi nyime. Apisa marito penj nyaka bed kuma ginyalo rito e penj mapoko tim e yo makare. Jopuonje matayo penj ok oyiene gi wuok oko mar od penj nyaka penj room. Jochung' ne penj ok owinjo yiene japuonj kata ng'ata fwadhore machiegni gi kar tayo penj kata simbe mag ong'we yamo bende koro okum jota penj bedo godo e kinde ma penj dhi nyime. We have come to a conclusion that we are going to bar cell phones from schools except for the person who is the center manager and one security person. So keep your phones at home. You can go and talk to them. You can go and use them. Which means any phone we see in school from Monday which does not belong to a center manager or one of the security people there, that phone shall be confiscated until the end of the examination. Magoha okwayo apisa duto mondo ochwal achudhe mapod temo kwalo penj go mondo okony jopuonjre matimo penj. Magi owacho ka apisas mag okwach kich bende oyango ni nitie jopuonjre 4 mag mbalariany mayangore ni osebedo ka temo uso ni jopuonjre ma klas 12 penj kokalo e yor ong'we yamo. Magi timore ka jopuonjre 42 mag skund sekondar madibuoro e kaunti ma Siaya owe thuolo bang' kanyocha omakgi ne ketho mar tiyo kod simbo ong'we yamo e kinde mag penj. Jopuonjre go omi thuolo mar dhi nyime gi penj ka nonro pod dhi nyime. Ma oyangi gi komanda mar obila ma sub county ma Siaya Benedict Mwangangi. Judith Omondi, Ramogi TV.